Jodak ma boma ma Nanyuki omi siem ewi yiende madongo mantiere e ging aora Nanyuki mosebedo kalwar piny tok aorano muomo. Siem ma kamano ochiw kod joked ne ratiro mar aluora e bomano ma bende okwayo sirikal mondo otong' yiendego molwar ei aora tok modho pi mang'eny. Nyaka sani yiende 6 madongo oselwar e aorano, to kata obedo ni ok gilwar ewi ute ji, jodak ma aluorano ero mar aorano nyaka bed akicha mondo mi kik giyud midhiero moro amora mar lwar mar yiendego nyalo kelo. Jodak eko onyisi mondo ogo lipot mapiyo kapo ni gineno yien manyiso ranyisi mar lwar. Kwa hakika tukiweza kuhesabu miti ambayo ni mikubwa kabisa ambayo iko kwa mto zaidi ya 1000 ukianzia huko juu hadi huko chini. But kwa sababu hii mvua tuko na shida moja ama mbili, kwa sababu hii miti imeanza kuanguka. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu, huu mti uko na zaidi ya miaka 200, ni eucalyptus, lakini kwa sababu hii mvua imeweza kuanguka. Na kwa bahati nzuri tu haukuanguka upande uko na watu, ulianguka upande wa mto. Ni kumaanisha kama ingeuka upande uko na watu ingekuwa ni madhara. Kwa vile mnaona hii miti iko nyuma yangu imeanguka. Hapa Ukumbusho sisi ndio tumepanda hizi miti kwa kikundi yetu ambayo kinajiita Community Car Watch and Conservation Group. Na hata kama imeangusha hizi babu ziko hapa, hakuna hasara, tutazikata na tutazirudisha tena. Na mtu angependa aje apewe mbegu, anaweza kuja tu tumpe tu. At the moment, kwa muda huu tunapoongea hivyo, kuna miti 6 ambayo ninajua pahali iko, kwa sababu mimi ninafanya hata river scouting. Kuna miti 6 mikubwa ambayo imeanguka kwa mto kwa sababu riparians zimekuwa ndogo. Kumekuwa na unyakuzi mwingi wa riparians. Kwa hivyo maji yanaweza kuwa yanapitia kule ambapo haistahili.